kuom jodolo mag kanisa mag Roho e kaunti ma Migori oseyo josiasa kuom tiyo kod rawere kelo koko e kuonde mag siasa, ka giwacho ni josiasa ema onego ose kuom medruok mag rawere ma idendo ni goons. Jodologo kotene kod Archbishop mar Musanda Holy Ghost Church of East Africa, Julius Owiti, wacho ni josiasa nitiere kod ting' maduong' e geng'o koko mag siasa ma ikelo kod rawere. Gikwayo rawere mondo omi othegre kod josiasa matiyo kodgi e kelo tulo. Siasa makawuono dong, siasa makawuono ni en siasa makelo chandruok, en siasa ma masira opong'o iye, en siasa ma weche maricho opong'o. Omiyo kwayo jo siasa ni kaber to gibed joma beyo kendo gigo siasa mamuol makelo ne piny mar Kenya kwe kod dongruok. Mara to wadhi goyo, ok wanyal weyo mak wagoyo, ta wakwayo ni kwagoyo kura to obedi kura man gi duoko, nikech wambe kwago kura to kotimnwa gik ma mwaneno kod wang'wa kaluwore kod kwayowa mane kwa mor kod kura machako biro higa manyien. To say, as a church, we condemn the goonism that is going on in our nation, and we believe, because we are observing, this goonism is a creation of politicians, and they are the ones who go ahead again and cry about goonism, yet it is their own child that they have given birth to. So we want to call upon them to take responsibility.